kendo anyalo luonge ni osiepna. To Belgut neno ogo tong' kodwa kaka jonyakach ma ka wabedo gi lweny ka wachiewo gokinyi wayudo ka jambwa moko onge to walawogi ga Belgut kuno, to wadhi watudore gi obila kuno to jambwa duogo. To gima nyocha Bukore owacho cha, anyalo wacho ni mano nye en muomruok mar dhok, iluongo gi kizungu ni recklessness, nikech onge kaka en onyalo bukore to wacho niya neno dwa nogo ji onegi. Hayo maber nyocha wache ei Belgut kucho, nikech gino onge kama onyalo wache molo Belgut ma jopiny winjre kode. Aparo ni nyaka watang' ni odong' dweche matin ne 24 to wadhi e yiero mabiro mar 2027. Kane piny owacho tiyo maber to sani en nyos onego bed ni dhoge oseda, onego bed ni jo NCIC nitie gimoro bende miluongo ni NCIC, duol moro miluongo ni National Commission on Integration and Cohesion, NCIC mar otelne gi Jacob Kobia, nitiere bende moluor Engineer Philip Okundi kanyo. To okawinjgi nikech gino onego bed ni sani Nelson Koech ni gisediyo magidayo dhoge magitero recommendation mar gir DPP, kata mana police onego bed noseda dhoge. Ndalo moko yande jombetre maoko bendo wuoyo kae wach ng'anyo ma Kenya. Jombetre chiegni 12 nowuoyo magigolo oboke achiel. Nelson Koech achiel ni Bukore oduokogi, ogolo oboke ne mondik ni Nelson Koech, jakom mar Foreign Relations and Intelligence. To we no will na wacho kamoro ni ng'ato nonego parne ni en oko supervise jombetre mag pinje maoko mabiro ka. Jombetre mag Kenya mawuok e Kenya kadhi oko ema kadho e bwo komiti mare e bunge. Mowuok oko ka ok bi e lejiko, gin nyose puodhgi gi lejiko margi thurgi kucho, ka gibiro ka to koro gidhi adhiya ir ker. Omiyo mano nyisi kit jotelo maricho ma pinyo ma bunge nigo. Emomiyo ineno sani endi the weakest link ma wan go e piny ka en ni bunge. Ineno ka kata speaker ma National Assembly Moses Wetangula kinene Jumapil ka Jumapil to en koro chalo jakwaya mar ker. Ten onego bed speaker nikech parliament en another arm of government. Ten koro ene mopamo moloyo. Kiyudo moko bila sudi tiwinjo ka giwuotho gotieno Jumapil ka Jumapil sudi Nelson Koech girigo bila moro ni Faruk jating' Dutch Rice, giting'o pesa matamre gi nono, giringo go koni gi koni gi helicopters ka gi kacha. Tidhi penjo gi to pesa ni ento wuok kure, nikech Faruk ok tich moro minyalo wacho na. Sudi ni joma wacho ni ne gitiegore kode ok pare to klas 7-6 ka. To kanyo ok gipare klas. To wuok koro go kore wacho ni kata kombulo kodhi oromo gidhi medo nang'o. Kinde kamano bende wigi owil ni Maraga kane Chief Justice Supreme Court of 2017 nowacho ni ombulu mogo mar ker en mokwane polling station cha. Kose kwane kanyo Bomas of Kenya onge gimiluonge ni tallying, iluonge ni verification. En mana verification mar form mawuok e polling station to dhi e constituency to dhi e county tikele Bomas. To nego jopiny bed gi yie ni IEBC commissioners osedonjo manyien. Aneno sani ka koro ketnegi program gidhi induction, idhi puonjgi kaka onego gita tich. Onego wabed gi yie ni ok gidhi bedo gi tijgi moro mopogore gi kwano gima jopiny mogoyo e polling station gi lando. To jopiny sani gi simbe matiyo biro gi jowa magi Gen Z gi bro bedo mayot timo tallying no. Makoro kata un kaka jofwambo ubro bet kubendu time en anang'e ni sechego be piny owacho ridega magikoni margi chakende. To jopiny onego bed gi yie ni jopiny onego bed gi yie nikech ibro na lande e polling station kacha. Gikone aparo na nyalo wacho bende ni chutho jo Kenya ok joma richo ruok. King'iyo weng'o mancho wango Mawego police station. Anyalo luonge gi kizungu ni Machadron was a spontaneous reaction, man, unfortunate, but okinyalo wacho ni nitie ng'ama nochiewo gokinyi mopango ni wadhi wawang' Mawego.
But kiduoge moko mancho timo Kalao, akian office DC Makure, magi to ne chalo joma ne ochana maber ni dhu wang' kacha. Nikech kata king'iyo Minister Onesmus Kipchumba Murkomen, ma en wakili, owacho no wang' steshend obila cha, wang' gik mang'eny, okwal bunde. Tapani no dich, we no will wacho nwani to mabus ben nitie manomaki mane ni sel, to mabus gi gin ne gidhi kure. Nikech nokwanjo report ni. Noyao ne giwuok, giringo, koso ne githo gilokore buru, koso steshend obila ni en chieng'no noonge ji. To kara ng'ano ng'e ni ne dhi wang'e momiyo nogolo ji. Magi penjo mabende kakore wan gi Murkomen kata embe wadada dhoge. Kijebe kaka minister okonego wacho acha gik moko mabara mach madhi kelo sigu gi to e kind jopiny. To anaparo kanya somo statement mar Murkomen manyoro nyokoni gin gi jotelo mag siasa maging'e ni nyiche golo pesa to nyiche manyo ya wuoi mondo dhi otim maundu gi njore ei ng'anyogi. Ng'anyogi nyiche onge gi maundu gi njore. Nyicha wacho ni jo siasa moko ntie manye chulo ji. Aneno Murkomen nyowache gazet ariyo ma ingo Standard gi Nation. Warito neno nito jogi odadhogi botergi e doho. To kang' mane mar chik mokaw negi. To kang' mane mar